Machiegni weche manyien ma kagi kacha nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni jogo mapinge nyaka ler kendo ketie laini gin gik mage magidwa timo ne oganda jo Kenya wira ni tijgi en mana goyo koko. Kolose kinde mano chako lime mare ayanga gwenge ma Masawa. Ruto mena ni kochopo yiero maduong' mar 2027 oganda jo Kenya biro luto mbulu kendo riembo jo siasa matijgi pok onenore. Lime Ruto biro dhi nyime kuom dala bich kaka wuono olimo counties mag Laikipia kod Nyeri kamo yange chenro mag dongruok mopogore. The president can account for what he has been doing for the last 2 years, and the evidence is there for everyone to see. Na isitoshe, kwa sababu sasa mambo yale makubwa yamekuwa dhabiti, hata kama hatujafika ile kiwango tunataka. Because we want our shilling to be stronger. We want inflation to come down even more. We want even the price of fuel to even come down more. Lakini kwa sasa, we are not in a bad shape. Nimeketi chini na viongozi wenu wote. Bwana Washira hapa, Mheshimiwa Keonjori pande ile, Mama Sara pande ile, tumekubaliana ya kwamba tunawapatia milioni 720 ya kuunganisha stima kwa watu 4,000 wapya hapa Laikipia. Na nimeambia pia huyu waziri wangu, Bwana Opiyo Wandayi yuko hapa, waziri wa mambo ya stima. Nimemwambia pia waongeze shilingi milioni 400 katika program hiyo ingine. Tuongeze watu kutoka 4,000 mpaka watu 9,000 ambao watapatiwa stima. Jadbura mauriri mak nyamita ojo jatend piny William Ruto mondo kikie jotelo mawuok e gwenge mag Masawa dino wang'e. Ma tok Ruto lere kinde twak mare kod jofwambo ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua notemo mino bade mar mondo miye shillings bilion 10 ka ok kamano to ne odhi tiyo mane tam achiel kende. Kolose kinde mano chiwo bursaries e gwenge ma South Kanyamkago, nyamita wacho ni Ruto nyalo yudo sir kowuok e gwenge ma Kaluo. Medo bende ni jatend piny William Ruto nyalo tiyo kod omenda no mane Gachagua kwaye chwalo dongruok kendo bero ngima oganda jo Kenya. Wakati tulikutana na Rigathi huko Kisumu, alikuwa amefura kama mandazi ya bama. Amekasirika kwa sababu umekuja kuleta maendeleo sehemu ya Nyanza. Kwa hivyo watu wa mlima kama wataki mambo ya maendeleo, hapana sumbuka rais. Inchi hii ni kubwa, watu wako na ama mnataka hiyo maendeleo ikae huko ama ikuje hapa. Iende huko ama ikuje hapa. Kwa hivyo sisi tunasema rais apewe nafasi yake ya kufanya kazi, mtu asikuitishe, lakini kama hiyo 10 billion iko rais, ilete huku chini sisi tutengeneze nayo barabara. Rais kama hiyo 10 billion na huku patia Gachagua, wewe kama iko hapo tupatie. Tuendelee kujenga nayo mashule hapa. Rais William Ruto kama hiyo 10 billion Gachagua alikuwa nataka, bado iko pale. Wewe tuletee hapa tuweke nayo mambo ya stima. Na hata hapa iko wamama wajane wengi watuleteo pesa. Okele ngose kukele. Jatend migawo mar thieth manyien Aden Bare Duale okawo pisa yanga odiochieng' ma kawuono kod singo mar kelo lokruok e sekta mar thieth. Duale twak mare kod jofwambo e tich mar migawo mar thieth oyango ni gope mag SHA ibiro bed ka ichulo ute thieth e tarik 14 dwe ka dwe, ka migawo no bende dhi medo omenda ma ichulo ne thieth mar jotuo mohewore kod mago mag kansa. Bende jatelo ne ochiwo singo mar kedo kod achudhe mane oduono kuma mar thieth mar NHIF. Cost effective than Yes. cure. So thank you. Going forward, SHA will settle hospital claims by the 14th of each month. NHIF used to do 6 months and more. So by the 14th of every month, SHA will settle all the hospital claims by the 14th of each month. As earlier pronounced by His Excellency the President, effectively to today, 1st April, the ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28,000 per day, while oncology package for cancer patients
has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person. Sirikal odoro kama tek kendo tok do ng'ado ni wach mar chuno jonyuol chulo fees e yor mbui mar e-citizen en ataro mar chik. Jang'ad bura Chacha Mwita kane golo ng'eto makamano otamo sirikal kuom dhi nyime kod wach makamano kolero ni pacho gana ne ok okawo e yo makare motelo ne keto e chik timno. Olero ni bende shillings 50 ma nyaka ng'ato chule tiyo kod mbui no onge e chike ma pacho ka. Do bedo nyiso to e wi ratiro kod adieri mantiere mbui mar e-citizen kolero ni onge lere wi jal machoko omedago tok chudo makamano kendo kaka ichwalo gi skunde. Do tamore chiwo thuolo mar ndalo 90 mondo jokanyo or apil. Chakre higani, japuonjre moro amora mabiro donjo e kar tiegruok mar tije lwedo e pacho ka biro bedo kod thuolo mar somo kuom dweche 3 kende kendo yudo bok mayiene dhi chako tich. Ma en tok sirikal chako chenro mar duoko chien thuolo madwarore mar somo tije lwedo kapok osidh japuonjre. Wechegi owach kod jagoro mogirore migawo mar somo Esther Moria matayo chenro mag loso lai manyien mibiro tigodo e tayo chenro mag somo e TVET kendo duoko piny thuolo ma jopuonjre kawo e somo tije lwedo. Moria wacho ni mae okel kod dwaro mar chich tije pinje maoko mondo kony rowere yudo tich piyo piyo tok yudo lony. We want, by the end of this year, we want to have not less than 2 million youths in our institution. But that the people who will be graduating every 3 months, of course, depends on those who we will have brought into our institution. To occasion our young people a situation where they can be able to train for a short time and be able to be certified in not more than 3 months, and they are able to go out there and work. Why are we doing this? So that as much as possible, we give our young people as much opportunity as possible to transit to the world of work. Because when they are in our institution and learning until they qualify, say, for a diploma, then we are keeping them too long. Kwayo gol mondo tema tiegruok ne jonyuol kod jopuonjre mag grade 9 yiero kit somo ma gibiro dwaro timo e grade mar 10. Jagoro mar Kupet bade ma Kisumu Zablona Wange wacho ni poni tiere kibaji mathoth e wi grade mar 10 mabiro miyo jopuonjre ok tim yiero e yo makare. Moko kuom jonyuol ma Kisumu bende ogolo luor ni pod gikia makare chenro mabiro mbele e higa manyien. Wanyama wana uhai, binadamu wana uhai, mimea osoa sentensi zifuatazo. Yale ambayo tumejifunza kuhusu nini? Bado tutaendelea na sarufi. Method mar assessment mane watiyoga godo chon nega nyithindo mokadho kabisa e mwatere national school. Kata form 4 nyithindo mane oyudo A e mana timoga medicine. To sani en jok nyithindo mo exceed expectation kata approach expectation. Ang wawacho nyithindo mo exceed expectation ni watero gi kure. Watero gi science to gi exceed expectations e yo manade. Koro nitie confusion. Jonyuol poko winjo kata poko ng'eyo ni assessment mwatimo gi kapsea no wuok class 6 en mana exceeding meeting expectations, exceeding expectations. Onego wabed piny bua nyis gi exceeding expectation kara ene jonyuol ok understand about CBC. Kata sani nyathi okalo kod ok okalo wan wakia. An mokwongo kata tindo ka shughuli ka penjo nyathi ni kalo koso kikalo nikech gima sani sirikal oketo go ni atini ing'iyo grades go an ok understand. By the way, si understand ni nyathi sani nyalo choose gimodwaro. Fine, kata chon ne nyathi chon kata mane wadhi school ng'ato ne nyalo choose gimodwaro. Gi part ma winje godo ndalo ne ok rach. Koro ka sirikal nitie kuonde ma pod ginyalo medo yaronwa kaka jonyuol mondo wawinje. Koro kapok wachopo gi nyathi kiwango no endo to wawinje malong'o. To ne de nitie gik moko mag CBC mok giwinji. Koro jomoko kaka de kata jonyuol onego bed ni gi explain more about CBC mondo jonyuol owinji to de man dala kocha chabo bondo winji gima CBC no omino. Kopogore gi mane ni ywaruok e wi bag ne okelo masira momiyo anyuola onindo oko e koyo tok wuod dala wang'o od min mare. Kaka Antonia Chao lero, rawerano pod imanyo tok timo tim makoch kamano e gweng' moro mayudore South Maragoli e kaunti ma Vihiga.
Mae gimodong' e ot ma familia ne osadak e kinde tok wuod odno. Ukore tiayo mach e od min gi otieno kendo weyogi ka gininde koyo. Kalure kod Ros Makungu, ma en min wuoyino mabathe, ujana nono yawo kode lwenye wi bagne. Mwenyewe ndiye alichukua bagi akapea huyo msichana, na nilimkataza nikamwambia wacha kupeana bagi, wacha huyo msichana bebe mboga kwa kikapu yenye nimempea. Sasa akaniambia wacha tu mimi nimpe, na mwenyewe akatoka na bagi kwa nyumba yake huko akawekea huyo msichana kwa mkono. Hadi huyo msichana akapanga vitu zake mikado, alafu akaweka na mboga sukuma. Sasa huyo msichana akaenda. Mimi nilikuwa napigia huyo msichana simu namwambia, "Sulete bagi ya wenyewe kuliko mimi waniletee kisirani." Huyo msichana ananiambia tu nitaleta bagi. Hadi nikamwambia ama mko na maneno mengine na yeye? Akaniambia hapana. Omedo ni bangu odiochienge moko. Ojana nono lokore kode ka bandho bagne. Gimomiyo nowuok odhi omo bagno. Kata kamano, kano duogo kod bagno, nobuok koneno ka ode kachiel kod simba wuoyino wang'. Sasa vile nilitoka kwa shamba nikaachana na mambo ya kupanda sukuma, nikaona acha niende nilete bag kwa sababu sitaki maneno. Sasa nikateremka huko chini, kutoka huko nikakuja, nikapata nyumba imechomeka. Sasa vile niliulizia wakaniambia ati amechoma nyumba kwa sababu ya bag yake. Wuon nyathino wacho ni nosiemo wuode wuoyo marach ne min-gi, ka bang'e to nowuok odhi e chenro mage. Kata kamano, ne oluonge gi jirende king'ise ni dalane wang'. Nilikuwa nimetoka kidogo na nikarudi nikakuta nyumba inachomeka. Hakuna kitu ile ilikuwa imeokolewa. Ng'ombe ndio ziliokolewa, lakini ni zile ng'ombe zilikuwa zimewekewa na mtu amlindie. Sasa hata hizo ng'ombe mwenyewe alichukua akaenda kwa sababu hakuna mahali zinaweza lala. Nyumba imechomwa sababu ya hii baga, ati mtoto alikuwa anataka saa ile tu anahitaji iwe imekuja. Na kuchelewa tu kidogo sasa nakuta nyumba imechomwa mpaka nashindwa ni kitu gani kiliingilia ndani. Dachrawe no nyaka sani pok ong'ere kama nitie ka familia no kwayo konye gero odgi. Kila kitu kimeungua mpaka asa kwa siku ya leo tena naenda kulala kwa baridi. Ndio baridi imenishinda. Hata kila kitu chochote cha kujifunika hakuna. Sina hata nguo ya kuvaa, niko tu vile mnaniona hivi. Sasa ningependa serikali anisaidie kama anaweza nitengenezea mahali penye naweza ishi hata ikuwe mahali kidogo, naweza shukuru. Antonia Chayo, Ramogi TV. Ipau tuke mag golf mag rowere mong'ere kaka US Kids Golf Tour notimore Sigona kama jotugo maraga mong'ere e golf ne ok ochopo e rang'eny manoketi. Jotugo wacho ni chal mar kor lwasi ne ok ber kodgi, gino mano miyo gichopo ageta margi. Kata kobedo kamano jatuk golf Kagame Handa mane tugo e rang'eny mar chuo manie kind higni 13 nyaka 14, Sikian Yu mane tugo korka nyiri manie kind higni 11 nyaka 12 nonyiso tugo maber magibedo joloch. Kagame nonyiso tugo maber mokalo chakruok nyaka giko. Ashley Gashora emano tieke thuolo mar ariyo korka nyiri maraga. A lot better. Like let's say Lemuru and all these places, I couldn't play properly because everything was inconsistent. Sigona is my home course also, and I really enjoy playing it. It's the course that I enjoy playing the most. Sigona is definitely shorter, but there are like trickier bits, the hazards, where your ball lands, the trees, the bushes. So the greens are like way faster, and like there are a lot of trees and obstacles and a lot of bunkers like all around the course, so it's a pretty hard course. Jatuk tenis ma jagna pago chiko mawuok Czech Republic Jakub Mensik Novak Djokovic setario kuom nono mar 7-6 moloyo osimo mare mokwongo mar ATP e tuke mag Miami Open. Djokovic oseloyo osimono dalo 99 kendo nogeto yudo loch mare mar 100 kaka kamano noloyo gi jatugo maragano. Mae ne thuolo mar ariyo ma jatugo Minsk e ranyisi